Korokocho kama ne gindhiyo maromo lita 1,000 mag kong'o mar Kangara ma bende ne opuki duto. Kane owuoyo bang' chenro mar apedhano, apisa mochung' weche makamago Nicholas Kosgei ne olero ni ok gibi dok chien e lweny mar kedo gi timbe mag nyuo kuong' makamago. E kindeno ero, achicha achiel ne omaki kendo ne olorne tesend obila ma Korokocho kendo ibiro chwale e doho. Unakimbia wapi? Tulia. Kulingana na ile habari tulipata kutoka wananchi ni kwamba kuna chang'aa mingi zinapigwa hapa kwa vitongoji duni slums, na tukakuja na tukapata kuarrest hii kijana. Hii kijana alikuwa na wengine but walipotea, but tutarudi hawa baadaye. So tulipata kuharibu Kangara lita 1,000 na tukapata chang'aa lita karibu 100.